Jaod bura ma Owendo Walter Owino kwayo oganda makono mondo duok lwedo ni William Ruto kaluwore kod kit dongruok mosechwalo ne jopiny kolose kar chung' od bura mare ma Owendo Owino okoni kit dongruok moseneno nyiso ni Ruto chiwore mar tiyo ne jo Kenya maonge kwede kendo neno ni jopiny oyudo ber e konde Kenya mangima. Tieni ng'ama nyalo gone ombulu mwaseneno ber gik motimonwa to mana William Ruto. Nikech kata tie soni ka uneno ka nitie affordable housing migero bath cereal kacha. Nitie koso onge? E bath Sugarland kacha nitie affordable housing ma kawuono osechopo grofa mar 6. Nitie koso onge? E KMTC managero kacha nitie bende hostels magedo ne dhi mbele. Mwalo kocha nitie lam mosechak ger mowuok Kanyawanga madwa dhi tudo nyaka gi Rapogi contractors nie ground. Mago donge maendeleo. Nyiso ni nyaka ne piny chakre president mosedewa kaka jo Awendo gi kako nagi en na William Samoei Arap Ruto. Donga diera. Koro ko gik no ket William gi joka wan ng'ama wanyalo chungo sani ma be akwayo kaka mjumbe unwa chungo en William Samoei Ruto. Jadi moyie ni dok yiero Ruto mbele ka. To mana nikech gik mosetimo ang'eyo ni nitie ojende ka ma kawuono dwa kelo nu confusion. Awinjo ni nitie rally molosi dhi tim Homa Bay. Upar diriyo oweketwa mana gir dino ndara sayote kaka jaluo. Gima joka kelo nwa makoro biro rally midhi tero Homa Bay en na dwaro kaka idwa pogwa gi Ruto, dwaro kaka idwa golwa e sirikandni. To kuma kawuono wantie Mambadi Nyang ene waziri mar pesa momiya pesa bende maduong' kabisa kelo ka. Ka ng'ato golou ka ni udhi uchikru e ndara kaeto bang'e gibiro loso sirikal ka tuduoge sirikal. Un sure nade ni gidhi win?